Nyagoro mo gijuang machini kendo wantiere kar kawadhi nyime kod chenro mar piny wan kae gazet an ka kod Eric Okeo Kizito adubiro ka kwana no gazet ite mokwongo ma gazete gi duto ka ontie gik mamit monego bed ni wasomo kendo kidok thuolo manyieo gazet rang kae tok weche ma wakeloni kae rang ni midhi nyieo ni to en mane. Eric Okeo Kizito antiere kodi ka oyawre weekend obedo machal nade oganda nigi weche mathoth miwacho ni pod ni e chunygi. Cleophas achiew makare kendo adwoko erokamano Nyasaye momiwa okinyi masani. En okinyi ma koth chwe e Cleophas kendo en koth nochako chwe gotieno kendo pod onyidho nyaka sani. Mano miwacho nang'o ber mondo mi ng'ato oti kod koth mokwongo mar ni rito koth moro machielo. Nigi ng'ano marito koth machielo ng'ano ok bokomo. Ni korito ma wacho moro biro ka warit moro kendo ng'ano ok bokomo. Koro wacho nang'o ber mondo mi ng'ato rang nyime kendo bed kod ikruok mokare mar rango chien ni mano bro miyo ng'ato bed gi ywaga ng'e. Koro wantie kae wadanyiso piny gigo matimre ang'e ni chuny ji pod opogore weche tie mathoth weche mag ngima weche mag uchumi weche mag dak ma bende koro kwako dhano ka gi kacha. Dhano tie gik mopogore machando chunygi. Koro wabe watie ka chunygi bende wayo kalure kod weche mwawacho. Erokamano nyakoro mo jwang weche mathoth mapuntiere kar ka madani mondo mwaluni mantiere gazede ariyo manogo ka gazet ma kawuono mokwongo gin weche gi mag chiwo ma bende okelo liet ahinya. Adeno wachako kod gazet ma The Standard nyakoro mo jwang mano ka mantie wacho ni pulpit arrogance en wich teko kod moko ma opogore mineno kanyo mopogore ma bende bedo gi thuolo mar neno gi achiel kachiel. 140,000 nyalo timo gik machal nade mago mang'eni nitie ka gazet mar The Standard ondike ang'eni waonge kode to ka nyalo yudo thuolo mar range achiel kachiel. Juma achiel kene mokalo jatend piny Kenya osigolo 140,000 ne kanise. Piny ka gazet mar The Standard ondiko ni ka gima pesa ni nyatimo. Pesa ni nyalo chulo osara mag nurses 194 mago mayudo siling 60,000 dwe ka dwe kuom thuolo mar higa achiel. Nyalo gero ndara mane kaka intiere karka ang' wang'ene piny karka koso ka ang' wayude piny ka ntiere kamane kaka ondike kanye ka wakoro nyakoro mojwang kido thuolo mar nene piny kanyo Kizito konaka iwacho ne ochulo capitation mag jopuonjre maromo 6,296 e higa achiel. Mano ka gintiere free day secondary education mano capitation maromo siling 22,244 japuonjre ka japuonjre. Iwacho no nyagero klese 40 mano migero kod 3.5 bende nyalo gero ndara maromo kilomita 7 mano mar lam wacho ni tamak jodubura moko wacho ni I will lam this road tamak mano ka en siling milion adi milion 20 mita ka mita kilomita ka kilomita. Iwacho kendo ni Cleophas ute makoro piny owacho gero ma bechgi ne pinygi onyagero kanyo 100 kuom milion 14. Koro pesa ni wacho ni onya timo gik mathoth. Iwacho ni kachacha ichiwe timiye ng'ato achiel kata imiye jok moko matin to ko tikore ka koro Standard okete ni iwacho nitie kaka onya konyo jok mathoth monya mulo ngima jok mang'eny. Onya nyiewo bende masinde mag dialysis 50 e nengo maromo 1.2 kod 3.3. Weche mag arita kwe ka wacho nang'o nyamburko maromo 20 manyalo mago bila onyalo nyiewo mama nya konyo weche mag arita kanyo Cleophas. E weche mag gedo bende mag udi manengo gi ogonyre nyakoro mo jwang gazeti mar The Standard yangonwa kar ka ni masin siling 140,000 ni nyalo gero udi 100 magin low cost housing kata udi manengo gi ogonyore. Kidhi gwenge mongoro ka Cleophas wacho nang'o onyalo kunyo pi mano ne oganda maromo kunyo pi machiwo ne oganda mantie to kip mago kuonde mongo kachacha koro 1.25 kende Cleophas wacho nang'o okunyo pi kanyo mama nyami oganda mathoth yudo pi. To bende kirango mano weche mag somo bende nitie jopuonjre mag ginoga yudo basari. Nyakoro mo jwang yangore kar ka ni jopuonjre maromo 2,800 nyalo yudo basari
ma siling 50,000 hivi basari chopo ka pesa di Kizito basari mimi siling 5,000 10,000 samore 8,000 lore gi kama intie kene balarenya mi 15,000 mana malo mapano jo mogo nyado kare 20,000 lore gi jawdu burabe gi jawdu burabe ne ka ko chiwe ka yang ka ichiwe basari ma siling 50,000 iga ka iga jopuonjre 2,800 nyalo yudo ber mae omenda mano omiyo jo piny ogolo paro ma opogore iwacho ni singo mochiwe wi altar omiyo mach oliel alwora mar Roysambu odiochieng' manyoro jafwa maro bende makar ka Kerry Mulindi nobedo kama tek bang' obila ndhiye kendo soye kumoro goye kendo mae gige mag tich mano ma wacho ni ketho ratiro mar jafwambo kod fwambo kendo koro keto yore mag fwambo bedo morochre kech jofwambo rit kod chik gin jogo makawo mana gima otimre to miyo jopiny Kilofas keneno kachacha bende nitiere rowere mano hinyre rowere gi nowuok kane gidhi e ng'anyo ka gineno nang'o piny owacho koro ti kod pesa makare giwacho ni pesa monego bed ni iketo konyogi koro iketo konyo mana kata ng'at achiel konyo kanisa ma bende giwacho nang'o kata kanisa mano omi milion 20 mano mayudo Roysambu cha en kanisa moseger kendo king'iye en kanisa maber ahinya koro weche nitie kanyo karo kata lo mogere wacho nang'o en lo mar jolweny kanyo koro weche makamago nomiyo rowere wacho nang'o oromo ne gintiere ng'anyo odiochieng' manyoro nyokoro mojwang' ok en kata mano kende mantiere kar kanyo kirango ite mamalo gazet mar The Standard mano mana malo kae kang' inene kendo achiel kachiel nitie sigeni momi pek e wiye ka ayo thuolo mag rango gi mano kaminene kanyo Raila Odinga kanogone koko kod johera mago mag adhula mantie alap Magusi Stadium mano ntiere kar kanyo kalore kod mosruok mare kod William Ruto MCA mawajeni koro odok e kinde oriwre kod anyuola mare dweche 6 Kizito kionge kod machiegni kata kod anyuola mari oketi kama chal nade wach mar Raila Odinga mantiere Gusii Stadium time weche manyien paro mapiyo manyabede wiye kanyo kaka ne jofwambo bende warange kaka ne ute fwambo ringo kod wach machalo kamano paro mane ntiere mbui odiochieng' manyoro dikete pimani Kilofas mano timre kacha ji koro ng'iyo mopogore nitiere jogo makwedo piny owacho kamoting' Kalonzo gi Gachagua nitie kaka ng'iye ging'iye gin giwacho no ndog ni koro ndok mondhogi ka koro ndalo ndhogo jopiny koro miyo gone koko to kiwinjo koko mane wuok kachacha niwinjo nyaka jok kane wach nang'o Matiang'i Ruto must go maiso nang'o chalo ka gima oganda kancho osekete pachgi ni jachung' Matiang'i ae dhodgi koro ne gigeno ni Matiang'i ni nyalo sir kod Raila Amolo Odinga kod jomoko to gineno ka Raila Amolo Odinga nodhi oriwre kod jatend piny Kenya William Ruto mar mondo mi giti kanyakla koro gineno ka gima nitie kaka ondhogi Kilofas to koko cha kaka nene kaka nowuok kotim nonro tibro nen kata nobedo nade nochane koso nen gima nowuok ka gisechego koro mago nono kotim to bro nyisowa ni koko nobedo nade nikech kane neno koko no kaka ne timre to nyalo bedo seche moko weche tiere ma pondo kanyo maling'ling aya wala ne jonon siasa koro mogi jwanga ite marabiro kisome iwacho ni magi gin counties mar Odinga osegabedo ka yudo rwak ma kende kata rwak maber ahinya counties moting'o Nyamira kod mano ma Kisii en ang'o manotimore kata en ang'o ma ok omoro jodak e county ni kadipo ne diere gin jodak e county no mano ma Kisii mabiyo ni seyo makamano kata koko makamano biro mana ndalo manok bang' koseketo girimiti kokio girimiti mar tiyo kod William Ruto nyakoro mujwangi ite mar adek kae matie sigana mabende otang'o ni kar kanyo mabende ntiere jod bura kachiel koda ka senator mano jaod bura Mael Das Adan Keynan senator ma Mandera Ali Roba kachiel koda ka woman rep mano Fatuma Jeho mabende ntiere kacha hospitalo mano ma Nairobi odiochieng' manyoro kama ne jaod bura kata MCA Madela wuod moselal kuom dweche mathoth ahinya ne okete kare mar thieth mano ka nitiere kar kanyo to kano se duoke dala kalore gi jodalagi mano chieng' ngeso iwacho no chopo kod inwang'e ool to ne kodwa wuoyo nodong' mana kinde manok ahinya dala ng'wen to kombe dong nono kata wacho ni ero komni koro wawe thuolo mondo ni ng'ama chelo bi mondo lare dipo ni jogi nong'eyo wach ma kamae ko jok mano makne gi jok magi iga mokalo cha Kizito nitie jogo mano loso kod Ramogi TV kod ute fwama moko mano Bob Njagi gino mano wacho kanyo ni ot mano kete ot mabathe MCA ni nitiere kata en bende nowacho nang'o nowinjo duond Njagi
ka goko kacha sami seche moko bedo ni ne diye koro be no winjo donjo kalore kaka no wuoyo koro Cleophas no we buchiro mapangani kacha cha okoni joka no dino wange to kano dino wange no koni kikolok nge mar mondo mi onengi to jogo no miye 5,000 mar mondo mi ochop gode ode kar jot mano mantie Isili kanyo kano chopo duongo dot minode kana chopo mobuok to nobedo kod chuny mogonyore kano yudo wuon pargi girwake ot koro kanye mano chako goyo simbe ka gi ka koro giluongre anyuola bang' dakika matin to ot ne opong' koro jotelo mawuok e gwenge gi kocha koro chunygi ogonyore gin kod kwe tok yudo jagoni koro jagoni bende kaka ne tet nokuocha koro ne gineno mar mondo mi ochwale kad thieth kacha mar mondo mi cheke otimne thieth mapiyo piyo koro Cleophas dwechego ng'eny ka ng'ato nyalo bedo ni en kama opande mano ng'amo maratiche Cleophas ne ane ng'ama seche moko ma iratiro kata Cleophas kawane seche moko ni koro ihero mani dwa bede kar nindo mari dweche auchiel mokiwuok oko ine e room no bedo nade mano twech matek ma oingo kata twech mar ng'amo kete jela koro mane kama ne ng'ano kadho koro magi mana weche mag ndhicho ma bende osewach ni timre gi ka kod kacha koro tudruok mantie kind jagi kaka ne winjo ni ng'acha nitie rumo machielo chediyo koro manyiso ni jok mane timo timni en mana kwith achiel cha mane timo weche makamagi koro magi weche mabende wasewinjo kwayo kawuok kon gi koni mar mondo mi sirikand ni otiek gi Cleophas nyakoro mogi jwang mano ikine mane entie hospital kanyo bende kisomo ite mana dek nyakoro mogi jwang kano kinyo gazette ma The Standard ntie kamondi kanyo na nyuola moko bende nobiro kanyo hospital mano ma Nairobi Hospital kero gimane gipenjo kar kanyo nipo nono ing'eyo kama jowa bende nitie kwayo mantie kama gidwaro maduong' mondo owe jogo ma bende omaki kendo nyaka sani onge thuolo nyakoro mogi jwang mano kama gintiere weche mag chiwe kanisa e ite mar gweng' ka jatend piny Kenya bende chako chiwo milion machielo milion 20 mano ka gintiere kar kanyo to jomatindo ng'anyo mano e kanisa mano mane ntiere county ma Nairobi kaluora ma Roysambu nyakoro mo joma no mantie kanyo gazette ma The Standard momi pe kar kanyo na mondo mi aranga kama chielo kendo kizito kwa wuok gazette mara iwacho ni gazette ma The Standard ni ite mokwongo mar gazette mar Daily Nation nyakoro mo gijwang kae mantie sigana mabendo dane mondo mi warangi nitiere mago mokwongo momi pek bende malo kacha wasemulo e ite mar abiriyo koko mane ogone Raila Odinga e county ma Kisii kaachiel koda kama mantiere piny kar ka nitie weche mathoth motimore kotenore kod magi mag ng'anyo mokwongo nitiere Occupy Jesus Winner kanisa nitie ite mar ariyo e ite mar ang'wen kanyo mantie sigana mar eCitizen iwacho ni kaka jogi ne okwedo chung mara jatend piny Kenya kama ang' wachake go ma sigana mapok warango kar ka iwacho ni ero aya waranga ne sigana mar eCitizen ni kawanyama nane kama entiere kar ka achiel kachiel kizito gin kembe ariyo mokwongo kambi achiel ka oluongo ni en mar Webmasters kaachiel koda machielo bende nitiere Gold Rock iwacho ni kama gintiere jogi duto gi jogi manoloso mbui ni mano mar eCitizen tok yiero mokalo ka jatend piny Kenya nosechamo muma ne oluongo weg Webmasters Kenya Limited kendo e bura mane obag State House kendo wacho ni message ne achiel kambi mondo chiw eCitizen ne sirkal kendo giwere gi weche mamoko mag dwaro ni ochulgi nikech giwacho ni kambi no osechulore giwegi kuom thuolo mar higni 8 chudo moromo koro sani sirkal onego bed ni kawo gima chalo kamano higni 2 osekalo are ni yiero jatend piny Kenya are ne ocham muma higni 2 mosekalo gi weg kambi mag Webmasters kod kembe mamoko machiegni kodgi nyaka sani pod ema operate weche mag eCitizen depo ni kanyo kama ne gi gwenyore paro kod jatend piny Kenya Cleophas wacho ni Webmaster kane loso mbui ni ne gilose ma chenro manoket kanyo ne gin 10 kende to koro wang'eyo ni jatend piny Kenya William Ruto kano donjo kod sirikande mar Kenya Kwanza nowacho ni chenro duto mag piny owacho koro nyaka keta e eCitizen magi wacho ni chenro go dhi kanyo chiegni 1,000 kanyo Cleophas koro Webmaster bende koro ne wacho nang'o kaka koro chenro gi nodhi mochopo mang'eny kamanyo koro ne gidwaro gin bende mar mondo chulgi ichulogi ne transaction moro amora motimre kanyo ma transaction moro motimre kanyo Cleophas ne chulo $50 koro kidhi kanyo Cleophas timo chudo ngene $50 ni koro ne dhi negi
to bende chak kendo nitiere pesa miwacho ni ichulogi mano kuom bero kata rango mbuino Cleophas. Makoro jatend piny Kenya kanodonjo noluongogi moketogi piny mowacho nang'o miwa mbuini koro makoro kane osemigi to koro ne dhi bedo nang'o ni piny owacho ema ne dhi rango, ne nigi thuolo mar rango ng'ama chiel manya bedo ni rito negi kanyo, kata kane gi rango ni webmaster mane pod bedo kanyo to ne bedo kamano. To winjruok no kane oseketi bende jatend piny Kenya onyiso nang'o onge chudo ma koro wamiu wamiu nikech kuom higni 8 gi usechuru kendo. Koro nyaka gi lakseche gi Cleophas wacho ni kambi ni mar webmaster ma pod tayo mbui mar eCitizen ni ma iwacho nang'o kuom nyaka ne gitim winjruok kod jatend piny Kenya William Ruto nyaka sani Cleophas iwacho ni giseyudo $591 mano pesa no ma ng'ato kotimo transaction to dhinegi, kendo pesa no mar rango kata tayo chenro no konge $857 wa pesa duto magiseyudo chopo $1.45 mago pesa magiseyudo sani Cleophas. Manyiso nang'o winjruok mane otim kar jot ma jatend piny Kenya kacha koro onge kanyo. Makineno jogo mane nitie kindego wan kod Ngire Njuguna Ndung'u mane ni jatend migao mar omenda kanyo kod jodito moko mopogore sirikal nitie kanyo seche mane timo wach makamano. To koro wach ka koro nitiere do kamane waneno kia mtata kano dhi e do kalore kod wechego mag omenda ma tiyo kanyo Cleophas. Koro Njuguna Ndung'u nodhi mopedho neno kanyo winjruok manotim kar jot ma jatend piny Kenya cha manyiso kaka winjruok nobedo. Koro Cleophas wambe koro wapenja ni to piny owacho ka dwano chwal chenro mage odhi makare, ang'o miyo chak endi manyo ng'ama chielo mar mondo mi otim chenro mage. Magi gik mowacho nang'o piny owacho nitie kod jomosomo magin jo Kenya magin jogo mikawo tindiko tich inyiso ni timuru kama ni pesa ma jopiny okolo chopo kata owuok kata odhi otiyo tije makamae. Mane bende timre gi SHA Cleophas nikech SHA yudo nang'o ni chwale kod kambino mar Safaricom. Mag Safaricom kan donjo ne 58 billion. From 58 billion Adani kanodonjo nodhi nyaka billion 104 ni mano mana mar loso mbuino, mana mar keto wechego bed ni dhi makare. Ang'o miyo piny owacho kaka joge to ndik tich to gerne gi to ket facility mowinjore to pesa donjo kanyo to pesa to kawuok to dhi kama dwarore makonyo japiny. Koro gik moko mikete diere ka middleman gi maketho gigi Cleophas. Nyakoro mojwang' wach makamano dani mondo mi nene picha no ite mar 4 mano kama gintiere kar kanyo kang'edo thuolo mar rango tipo no. Nyakoro mojwang' ite no mar 4 kanya kawacho ni ero how eCitizen owners defied State House. Mano picha mara jatatije kata director mara Webmasters Kenya Limited mano James Ayugi, mano twak mare machon kod gazeti mano mara Nation. Nyakoro mojwang' mano wach mantiere kar kanyo mabende omi pek ite no mano mara ite no mar 4 nyakoro mojwang'. Pichni mamoko mabende nitiere ponono ka ichiyo sani kiluwo gi waranga ne ite mara 2 rowere omonjo mano kanisa mano mar Jesus Winner mano medore Roysambu bang' ka jatend piny Kenya nosechiwo omenda singo omenda maromo $20 million kama gintiere. Picha nyakoro mojwang' ne waseloso wadamana no matin mar mondo ming'eyo bila ntiere kar kanyo ka koro temo golo kitemo din go ndara rowere ntiere korkoni ka giwero wendegi moko bende odine gi piny kar kae wacho ni en mana kedo mondo mi piny Kenya obed makare kaka rowere ne wacho. Iwacho ni kar gokinyi ntiere rowere maromo 40 manosechopo e kanisa no Cleophas. Mabende iwacho jo ked ne ratiro mar oganda wacho ni nondhigi 40 go. Kano sendhigi 40 no ketgi mana e ot room moro mantie kanisa no ma kato ni iwacho nang'o ne jogo ringo dhie kobila ma Kasarani kacha maromo 38 giwacho ni ogol to ntie 2 magi wacho nang'o ni onge. To mana gi isayanga achiel kuom ji 2 mana gi isayango ni onge giluongo ni Brian Otieno to moro to nying gi pok giyudo kanyo Cleophas. Koro rowere no wuok kapingo wach manotimre kacha kama ne jatend piny Kenya William Ruto nodhi ogolo $20 million. Koro jatend piny Kenya William Ruto bende kanitie gwenge mag Eldoret kucho bende nodhi ogolo $20 million machielo ne kanisa machielo. Mano wach nang'o obro dhi mana nyime kod chiwo. Mawer moro bende nitie wacho ni gimi chiwo gi chuny maler Nyasaye gwedhi to in bende yudo hawi. Koro jatend piny Kenya William Ruto koro akia ni nitie kar hawi okodo chiwo gi chuny maler oyudo gweth kachiel kod hawi. Koro rowere to wacho nang'o magi pesa monego bedni konyo e yore mopogore opogore majolo jo piny duto. To kaka ichiwo gi chat wacho ni ojolo mana ng'ato achiel
Nyakoro Mojwang' winje kar kanyo kama intiere, wacho ni Kenya masani kama intiere kigolo tichiwo gi chuny maler, Nyasaye gwedhi kendo in bende yudo ohala. Wacho ni pesa migolo kawuono bende ibiro ti godo thiedho jotuo, konyo go odhieche. Wacho ni mon liete bende nitiere kar kanyo. To bende waneno e Kenya masani Nyakoro Mojwang' koso weche gi bende nitiere kar kanyo. Magi mar itami pimo ni mar moko bende tek. Mana kaka ming'ade kok ponda. Wacho ni bedo matek ahinya kaka joyo ma uwinje ukinyi ma kawuono. Kama untiere winjo kama piny Kenya sudo. Mano kama untiere kar ka. Ite mar adek Nyakoro Mojwang' nitiere nonro madhi nyime. Nitiere jayalo mano mane boma kendo nyaka sani Nyakoro Mojwang' nonro temo mana tim ni to en ang'o mane kel tho mano mar Campbell Scott ma bende ne oyude kanyo ka onegi. Wacho ni ringre no oyud Makongo Forest. Wacho sani ka entiere kar kano ringre mano mar Makueni County Referral Hospital obede yo machal nade. Kinde ma weche mamoko pod ntiere Kizito mana paro mapiwie kanyo beloso donjo kar ka Diamond motie gazet gi weche mamoko mantiere kar kata enye ite mar 7 kod Machinglo. Cleophas jago mano negne mano yudo konege gwenge mag Ukamba ni kocha Cleophas no biro Nairobi ka ne ntiere magawa mar JW Marriott kae no wuok kanyo odhi Havana kucho to ng'ama nonene go Havana ema koro yangi nyinge ka kaka Mbunga Mbusu mano Bernard ma bende wacho nango nitie kod buche moko ma osebedo ka en go kachacha mamori wacho nango ka achiel kod jomoko ma iluongo ni Samuel Musembi Kamitu kachiel kod Alphonse Munyao jogi nitiere kaka nodhiyo nyaka pasta moro mano machin kod alap mar Nyayo kachacha kane wuok e magawa moro to kane gindhiye to iwacho ni Cleophas gi kete nyamburko kacha to gigolo lepe modong' mana kaka nonyuole to gigoe picha to iwacho ni nyadende moro bende nitie godo manitie kamigolo pesa manyiso nango pin ne odiye ka to igolo pesa ne kacha. Koro wach ni obila na kano mako obila ne wach nango jayalo ni no koka wach ni mwateka ahinya ma koro bura ni nene kaka nolwar kanyo ni kech jayalo neno nango joka no nyise ni temo tugo tidhi ket duge e mbui idhi ket duge ne jopiny koro jayalo noluor ma wachno oweyo kamano koro jago gi tudo kod nek mar jawni koro obila no wacho kwa japiny ni koneno ng'ani mbungani to ogole pot onyisgi koro podito mar ng'eyo ni tang'o mane onego jagoni ma bende wacho nango Cleophas nondo mano tim ni wacho ni ne nitie kod adhonda matindo mane ok nyali wacho ni ok nyal nege koro pod notim nonro matut ma idwa na rang kata ka dibed ni nitiere yedhe ma kwiri mano ti godo e nego jagoni Cleophas. Nyakoro Mojwang' mano mantiere kar kanyo weche mathoth mapod ntiere kar kanyo ang'waranga ni ite mar 7 ang'o manotimore en pogruok mane ite mar 7 Nyakoro Mojwang' Ndeni nyoro ne en osiep William Ruto ang'o motimore mowuok makoro en mobedo achiel kuom casualties mag thicho oko Rigathi Gachagua en achiel kuom jotelo go makoro dhi bedo ka wito lemo mar ka jakom kata jokombe mag komiti madore od bura ka osebedo kata kota weche mag loso budget mano ne osiep jatend PK William Ruto mangita gidel osiep ne mano kumye guonyo koro osiep ne mano kumye guonyo ni iwacho ni koro bedo jasike ang'o mi obedo jasike mana kochakre kinde mane thicho jalup jatend piny Kenya machon Gachagua apis Ndini Nyoro noko luto mburu mar thiche Ndini Nyoro nene kaka nobalo kod wach makamano koro kanyo mane kindgi ochako kethore Cleophas makoro lak sechegi kaka itemo los sirikal itimo winjruok godiem kocha gi kocha koro mage jomi wacho nango jok malel war kuomgi lebeto tiendgi Ndini Nyoro notelo ne kamati mano mochungne omenda budget kanyo Cleophas koro en mane jakom kanyo koro wacho nango mano lemo makoro dhine dondo bura mar ODM makoro sani ntiere winjruok makare kod UDA koro en achiel kuom jogo male olwar e tiendgi jogo ma bende tudo kod jalup jatend piny Kenya machon Gachagua bende le koro olwar e tiendgi koro en ywak nduru kage kacha jogo mane neno ni wan waloso sirikal sani koro le lwar kuomgi wacho nango nyiero machien bende mitga Cleophas moyie oloyo nyiero motelo inya wacho ni kuonge ywak iduogi nyiero bang'e jok mane ywak kucho sani koro nyiero nyo neno gi kanyo gi nyiero kesi kacha gi go abal kama nok nginyago abal Nyakoro Mojwang' mano kama gintiere kar kanyo kisome ite no mar 7 dhi bedo kod ng'eyo ite mar 6 Nyakoro Mojwang' kisomo dhi bedo gi thuolo mar neno kendo winjo ite
mara aboro kar thieth mano mara nyarogno kata kidney manengo mare ne romo bilion 3.6 nyaka sani higni 6 bang'e pok otieke mano kalure kod nonro mogol kod Auditor General ma pacho kae. To wechego bende pontie nyaka romo gi jwang' kotenore kod MCA mano Madela ma bende ne oweyo odiochieng' manyoro warange kachiel wacho nowinjo ka Bob Njagi bende ne ywak kata ne goyo nduru kamachielo kama intiere kalure kod twak ma bende obedo kar kanyo odiochieng'no manyoro. Kamachielo bende bura mar apil bende kod maki wacho ni bura mar golo CJ ogole koro tere dono mano mar apil. Mano jok mosebedo ka seyo kata medo lando chung' machalo kamano kama gintiere machinglo ite mar 15 mano kanyalo mano kod wach mari maogik mantiere kar kanyo. Nitie udi moko kako mobarore mokere kokalo to koro odonjo tent mano mar tong' relu. To Cleophas machiegni nyapar ni kinde machien kacha ben wasenene kama ne odonjo e ute to baro nochako mana gi od kano odonjo mobaro mano bedo nyaka jagoro mar kano kama ne tinga noriwre kod thur gweno mobaro e pienu nodonje mano kane gi kod Mwai Kibaki nobaro kano chopo mano mar Jubilee kama ne William Ruto ne nitie kod Uhuru Kenyatta nodonja ni nobaro Ruto gir noywak ahinya ubare malich manade ni Ruto nodhi oloso mare mar UDA modonjo godo ka gin kod Gachagua ochime kacha riwruok nosetimore jomoko ywak ni dong waneno ka jomoko koro ni mana oko ya Cleophas lemo mopogore gi ywak ni obedo nade no gi par Cleophas omera dhi bondo tek ne mana gima timore nitie jok moko nyaka ni wacho ni tero poda koro machieglo nyiso wabona kaka jago nien ma ja siasa mara madit ma kore ng'eyo wacho na gwambo chuma maliet owengo ne mana kuma koro chimo wakiano dhi baro macha motieki koso wiye wacho tigi ngamia je ka mondik e muma ngeni Willis Odembe ang parna kata ka obado yude ang okonwa wacho ni samoro ngamia de bed matek donjo e wang sindan kamentiere kar kacha iwacho ni samoro do bed matek ahinya ngamia ro donjo tent gi nyakoro mojogi neno gimana Naivasha kine ma jodhi neno Safari Rally ma to ingo dhi donjo Cleophas ma ka diponi not maduong' manyar ting'o ngamia obona ne ko bodo nyakoro mo jwang' kara kamano wamanyo vasno kiyore tiornwa monte cher kachiel e mbui mar Mogi TV kwando duto ago niro kamano kobedo kod Diego Kizito achiel koda kaun mobedo koda kwano no gazet okinyini ma kawuono nyika Cleophas Loje Kisumu kanya kod mokyo nyaka sangu aduogo kae kod nonro mag weche mag tuke. Man U ne otugo kod Arsenal nyoro. Jo Arsenal osika ni nice game. Arsenal otony nikech Man U kade pan actually mane modhi chako go koso chak gi mar Gor Mahia. Yawoni ka unodhi mako mar Arsenal gi Man U ni kende kae to bang'e olora karka. Arsenal osiko mana nice game. Tugo draw. Aduogo bang'e yweyo.